kaunti ma Siaya koro mga jwang anyuola ma nyathi ma jahigni 5 manyocha oneg e yo mapok ofwenyore kaunti ma Siaya kwayo yudo ratiro margi. Ringre Jane Velma ma jaklas 3 mane somo e skund primar ma Kirindo noyudi e bath yo yawo mar Nyanjaya mayudre bad Baragulu sub location e karod bura ma Lego Songa. Ringre Jane Velma wachre ni ne nigi ranyisi ni no bambe kendo ode. Wuon Velma mano Paul Omondi ywak ni tok ne ringre nyare no yudre juma mokalo. Jogo mochung' ne arita kwe mabende timo nonro e wach nek mare pok omiyogi duoko moro amora kendo okwayo ni nonro no otim mapiyo kendo jogo mano timo maundu no omaki kendo twe. Nwafwenyo saa 7 ka nyithindo duogo to olew nyathi moro yudre era mar Udonga village e dhora moro bulungo ni Nyajaya. Koro bang' kanyo nayudo ka sirikal nosechopo kanyo already, nayudo Assistant Chief ma Udonga, Assistant Chief ma Baragulu gi village elder kod ji mang'eny kochung'. To kane ng'iye chalo ng'amo bamba aeto gideye kwayo na maduong' kuom sirikal akwaya kuyie konyauru mondo ayude ng'ama nonego miya. Pod en nyathi matin ojahigni 5 kende. Koro an akwayo sirikal bade lach gikonya manyo ng'ani mondo mi oyude.